Nyinga Simfros Okinda. Kapod wantiere weche mag penj mar KCPE ma ohingo jopuonjre 9,000 mane orem matimo penj mar KCPE higani idhi mi penj moyiedhi kochopo dwe mar achiel higa manyien. Jatend migawo masomo Ezekiel Mashogu yango ni maromo jopuonjre 9,354 idhi nene otimo penj kendo piny owacho oseketo kenge mar chopo kare chenro no kama Chogu mane lose kinde golo duoko mar penjgo bende okoni chenro mar keto jopuonjre skunde sekondar chakore ayanga juma manyien chieng' wuok tich. Otimo nigi mathoth. Bang' duoko mag penj mar klas 8, chenro mar 844 orumo. Kata kamano, yangore ni nitie jopuonjre ma kwan gi romo 9,354 manyicha ok otimo penj, ma kwan ma opogore kod kwan mar jopuonjre 205 manyicha ok ondikore kaka jotim penj, mak mana ni ne omigi penj bang'e. Jopuonjre mane ondikore higani ne gin 1.4 ne penj mag KCPE. Kata kamano, fungruok nyalo neno ne jopuonjre 9,000 gi bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu koni gin kod chenro mar loso kaka jopuonjre go biro timo penj chak higa manyien mondo mi kik japuonjre moro amora dong chien. The Minister of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January 2023. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Jopuonjre ma ogol duoko gi odiochieng' ma kawuono ibiro chak chenro mar keto gi e skunde sekondar chakre wuok tich tarik 27 dwe ni mar 11. Bang' jumbe 2, chenro no biro bedo ka oserumo kendo piny owacho singo ne jopuonjre go ni gibiro ng'eyo skunde kapok gidhi e skuku mar Christmas. Already the ministry has developed a fair and transparent system for Form 1 placement that will ensure national, regional, and socio-economic balance is achieved. The placement process will start on Monday, the 27th November 2023, and conclude within a period of 2 weeks. This will allow parents and guardians adequate time to prepare their children to join Form 1 in the year 2024. Piny owacho ne oketo winjruok kod jopuonje matayo penj ni ibiro chulgi e wang' sa higani. Gikoni gichopo singoni kendo jagoro ma ongirore migawo mar somo Belo Kipsang okoni winjruok margi kod jopuonj matayo penj mag KCSE bende biro chopo kare. Our examiners who marked KCPE CS as the accounting officer of the Ministry of the State Department, that we have paid all our examiners who did KCPE marking. We also want to assure my colleagues in the KCSE that we shall ensure that they are paid within the time. Skunde iyawo tarik 8 dwe mar 1 higa manyien kendo omenda mar siro somo e skunde go piny owacho singo ni ibiro or kapok oyawo skunde. Already working with our colleagues at the National Treasury. The process has already started so that we can ensure that as we open school in January, that we shall ensure that our schools will run smoothly. Kuom thuolo mar higni 39 nyaka Ramogi ajuang'o otas mar chenro mar KCPE orucha yanga e pacho ka odiochieng' ma kawuono. Mak mana ni jopuonjre mohewa 9,000 manyicha yudo thuolo mar timo penj mar KCPE. Piny owacho loso negi chenro ma gibiro bedo godo chak higa manyien mar timo penj go mag KCPE. Otimo, Ramogi TV, Mtihani House, Nairobi. Jopuonjre ma yawuoyi pod medo timo maber e penj